Ko dhi nyime ne jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime gi goyo debe ne chenro ma osechaki e bwo telo mare kod okenge mag rieyo uchumi mar piny Kenya. Ruto loso kane olimo kaunti ma Kisii ka owacho ni okenge ma oseketi kata moseketo mag fungruok mar pek mar ngima gin mago manyaka chop kare. Jotelo mamoko ma Kenya Kwanza bende ne omedo soko kweth mar Azimio e wi kit kaka gitayo chenro mag siasa moriwo koda kabago ng'anyo e pacho ka. Wacha tukubaliane tuwe na mpango ya affordable housing, ili badala ya kukatakata mashamba yetu tutumie haya mashamba kuzalisha chakula. Tutafute mahali ya kuishi, mahali ambapo tunaweza kuweka shule, tuweke hospitali, tuweke maji. Tafadhali tusitumie watoto wa Kenya, wananchi wa Kenya kupigana, kulete fujo, kuharibu mali ati kwa sababu ya maandamano. We will support you. We will support your agenda. Niliona uko na roho safi. Na hii roho safi wacha ipeleke nchi yetu mbele.